Nyikwa Ramogi kamoro amora ma intiere en geno marwa ni iriyo kare kendo warwaki ni machiegni mar yudo wechewa manyien mag oimore kokalo e Ramogi TV. Lydia, mana sama moso nyikwa Ramogi ni in bende ne pok amosi ni oimore oimore Lydia. Oimore George Bach, iriyo nade? Ariyo maber. Machiegni in bende wamiyi nyikwa Ramogi weche ma bende otuch e pacho ka. Nyalo paro ka ne en odiochieng' mar 28 dwe mar ariyo. Wach maduong' mogik maneno kacha en ng'anyo mar oganda e chunywa ma Nairobi. Awinjo ka jafwambo marwa mar weche mag ohala Edwin Okoth oluonge opime kod chak gi dhiang'. Owacho ni nyiedho chak itero e chiro tiluongi wuon dhiang' bende e chiro ka bende obiro laro kodi custom. Ochalo dher ariemba ma inyiedho ting'iyo rangach nikech wuon go nyalo biro saa asaya Lydia. Koro Mgajongo odhiambo ma kawuono e chenro ni mar oimore warwaki ni machiegni kwa ikoni mathoth odhiambo ni koting'o koda kamago ma bende otenore kod nonro motim gi kambi mar Infotrack. Inyalo paro ni en ndalo ma bende oganda jo Kenya winjo pek e yor uchumi ka bende nyakwaro Mgajwang' gineno ka piny dhi marach. Kwan atamalo 73 wacho ni ngima sani oidho kendo gin gigo ma bende ok nitie gik ma bende koro ok ginyal nyalo beche pacho kae. Ka bende atamalo 5 mar oganda jo Kenya wacho kanyo ni osuru ni malo. Kaeto nitiere oganda bende ywago onge mar tije. Par ni nyithi skul moko timo wuok e skunde mano ka giseyudo ogudu mowinjore ma bende koro owinjo bed ni gidhi yudo go tije nyakwaro Mgajwang'. Kata kamano onge mag tije bende nitiere pacho ka kata atamalo 5 neno ni onge mag tije medo medore e pacho ka nyaka ne sirikand Kenya Kwanza kaw kom matelo e pacho ka. Piny owacho itayo marach, mano bende owach gi atamalo 4 mar oganda jo Kenya nyakwaro Mgajwang'. Bende inyalo neno ka nyakwaro Mgajwang' ni siasa ma pacho ka rach, mago atamalo 3 mag oganda jo Kenya neno ni siasa ma pacho ka ok dhi e yo makare. Kaeto atamalo 3 mar oganda jo Kenya bende wacho ni dhier medo mana medore e gwengewa. Atamalo 1 wacho ni oro okelo midhiero e thoth gwenge ma pacho ka, ka atamalo 1 bende wacho ni mibadhi medo mana medore ahinya te apise mag piny owacho nyaka ne sirikand Kenya Kwanza ka otelo e pacho ka. Chal mar weche somo rach mokalo, mano kaluwore gi atamalo 1 mar jo Kenya, kaeto jo Kenya onge winjruok, mano bende atamalo 1 mar jo Kenya. Atamalo 1 kendo moro wacho ni pok mar mwandu gi tije idewogo mana jomamoko. Par ni nitiere seche ma bende nowach kanyo ni Kenya chalo kambi, omiyo ka in gi shares e kaka inyalo yudo kaka in bende ichieme. Arita orochore, mano atamalo 1 mar oganda jo Kenya. George Bati. Yes. Lydia, wan gi mathoth ahinya odhiambo ma kawuono kendo en mor mara ni kaka ineno ilere no e kaka odhi bedo mbele ka mbele ka ondisore iwacho kamano. Nyakwar Ramogi, daher mondo mi anyis ni wan bende king'iyo ka wan ka kod gigo mineno gi magi gik molos gi lwet dhano king'iye kanyo Lydia. Gik molos gi lwet dhano gi gin gik ma samoro jakel ga gimiluongo ni head. Kata kamano ka gikelo head to wan be wan mana kodgi. Magi mana moko kuom jok mosechako oro ote maggi kanyisowa kaka weche dhi chalo. Ma dhi nyisowa kaka weche manyien magwa achiel kachiel kidhi e Facebook mar Ramogi TV nyakwar Ramogi ka in kata mana e nyamburko sani to idhi adhiya e Facebook kanyo endo yudo achiel kachiel yore mag tudruok mag oganda mondo mi ibed gi ng'eyo kuom gik matimore e weche manyien mag oimore. Lydia, ang'eyo ni wan gi mathoth ahinya, inyalo nyisowa ni to inyalo bet ni chal nade mbele ka? Aparo ni wakaw thuond weche kok waduogi. Erokamano. Ramogi magi e thuond weche. Duol makedo kod mibadhi koro yawo nonro madwaro ng'eyo kaka jatend migawo machon mar arita Fred Matiang'i noloso mwandu ka en e sirikal. Based on our research findings, 62% opined that the country is headed in the wrong direction, with 22% saying the country is headed in the right direction. Jo Kenya mathoth koro wacho ni piny ochomo kama rach kaluwore gi nengo ngima ma oidho to kod osuru man malo ma gichulo. Your unions will be communicated to officially, and then it will depend whether the government gives us money or it doesn't do what? Doesn't give us money to retrench you. Mbalariany ma Egerton Njoro koro thicho oko jopuonj ka achiedh nade mar omenda medo rocho weche somo e mbalariany mathoth e pacho ka. Orwaki ni machiegni nyakoro Mgajwang' e chenro ni mar oimore waikore makare mar kelo ni weche go manyien mago motuche pachowa gwengewa kaachiel kod bombewa ka bende ang' wang'e ni mago mabende otuche paw tuke. Wan gi mathoth ahinya mana kaka iwachono Lydia, kaka maniselieko motelo cha. Kendo adwa ni mondo koro sani akwa nyikwa Ramogi gi chuny mang'won ni ka gidwa ng'eyo gik matimore to mana e wechewa manyien mag Oimore. Inyalo tudori kodwa e namba 23600 kata mana e Facebook mar Ramogi TV Kenya, YouTube kaachiel kod Twitter. Twitter handle en @RamogiTVKE. Thuoloni duto te jaloko marwa iluongo ni Winnie Adoyo. Nyinga en George Bati. Machiegni nyakora Mogajwang' bende 236 en namba mar ote machuok inyalo tudi kodwa nyiswa pachi kotenre gi magi mwaikoni odhiambo ma kawuono. Nyinga Lydia Okeyo. Machiegni. Lydia, wachakane gi mago motenore kod weche mag neno ni oked kod mibadhi e pacho ka. Nyakora Mogajwang' midhiero mag jatend migawo machon mar arita kwe Dr. Fred Matiang'i medore bang' duol mochung' ne kedo gi mibadhi EACC ndikone mar nono mwandu mage. EACC dwaro mondo mi Matiang'i ochwal obok mage ewi mwandu mage mane oloso e kind higa mar 2012 nyaka 2022. Wayudo lero nyakwara Mogajwang' koya kuom jafwambo marwa Chris Owino moluwonwa wachno e yo machal kod ma. Achiedh nade kind jatend migawo machon mar arita kwe Dr. Fred Matiang'i kod piny owacho mar Kenya Kwanza pod dhi nyime bang' duol mochung' ne kedo kod mibadhi e pacho ka EACC ndikone Matiang'i. E oboke mane ochuoye kogno kod jata tije maduong' mar EACC Twalib Mbarak, EACC oketo ayanga ni gidhi nyime kod timo nonro ewi mwandu mag Fred Matiang'i. Kaluwore kod obokeno, EACC kwayo Matiang'i mondo omigi oboke mayango omenda kod mwandu mane oloso e kind higa 2012 nyaka 2022. EACC omiyo apisas magi Abdul Lo kod Paul Mugwe ting' mar neno ni obok makamago ochopo e apise maggi mayudore Integrity Center. Mabiro juma achiel kende tok obila monjo dala Matiang'i e kar dak ma Karen, e mano mane giwacho ni doho ne omigi oboke mar monjo dala Matiang'i kendo kawo tipo mag wang' dede. Kata kamano, okinde mag Matiang'i kotelnegi kod Danstan Omari ne okwedo wach makamano ka gilero ni obila ne ok omiyogi oboke moro amora mowuok e doho kaluwore kod chik. So all when we came in with the team, we asked, give us the court order. Immediately we asked for the court order, they stopped what they were doing. And that is why they have run away. If they had the court order, they could have continued doing their job. Today, unless that order is presented to the whole world, this is an illegal breaking. Omari ne oseyo monj makamano ka otude kod chung' mar Matiang'i e weche mag siasa e yiero maduong' mokalo. Magi timore kata odoko ni Dr. Fred Matiang'i to ni e limbe pinje ma oko. Ma oyangi kokalo e barua ma ondiki kod Director General mar bad migawo marango chenro mag oganda Emmanuel Simiyu. Barua no lero ni Matiang'i ne owuok e pacho kae tarik 19 dweni. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwa Ramogi wadhi nyime kendo koro wang'i ane weche motenore kod mago mag ng'iyo kaka ibiro puodhi chenro ma opogore opogore. Gi kindeni jonyuol mathoth ok osewuok oko mar kawo barupe mayango nyuol mag nyithindgi. Wach makoro duoko piny piny owacho kata duoko chien piny owacho e chwalo omenda mag somo ne sikunde mag junior secondary. Magi nyakwara Mogajwang' gin mana moko kuom weche ma director mar weche mag somo e kaunti ma Nairobi oywago. Koro Ramogi watimo mos kuom mano wabiro loso ni kendo keto ni ga ayanga lipota ma otenre kod wach mar gima omiyo piny owacho bedo kod pek e chwalo omenda ne junior secondary. Wawere kod mago koro wadhi ane nonro ma bende ne Lydia oselidhoni motelo mondo ibed gi siso. Nonro ma ogol kod kambi nonro mar Infotrack ewi chal mar Kenya nyaka ne Kenya Kwanza donje e telo oyango pek mar ngima kaka gima omiyo jo Kenya chunygi dang'ni Kata malo 62 mag jo-Kenya koni piny Kenya orieyo kamarach. Nonro ma kamano nyakwar Mgajwang' nogo yango ni atamalo 22 mar oganda jo-Kenya neno ni piny Kenya dhi maber. Bang' Infotrack keto piny owacho e rameny kendo timo nonro ka gikawo pach jopiny mondo ging'e godo chal piny Kenya nyaka ne piny owacho mar Kenya Kwanza donje telo. Kambino mar nonro golo dwoko manyiso ni thoth oganda jo-Kenya hum kaluwore kod chal mar uchumi kendo ni piny Kenya orieyo bugo. Based on our research findings, 62% opined that the country is headed in the wrong direction, with 22% saying the country is headed in the right direction. Dwoko na yango ni atamalo 73 mag joma ne okawo pachgi okoni ngima tek. Atamalo 5 koni ok gimor gi osuru ma gikoni diyo kor jopiny, ka atamalo 5 mamoko to koni chandruok medore kaluwore kod onge mar tije. Atamalo 4 mag joma wacho ni Kenya orieyo kamarach oluwo ni joma nitie telo mag piny owacho mamalo kod mag counties ok osenyiso kit telo makare nyaka ne gidonji e telo. Ka atamalo 3 seyo kit siasa ma pacho ka, to atamalo 3 mamoko bende wacho ni dhier medore kind jo-Kenya. Weche mamoko ma joma ne otimnegi nonro lieko ni nyiso ni piny Kenya dhi marach oting'o oro, mibadhi ma pod neno e piny owacho, rang'iny mar somo mani piny, pogruok mar oganda, pogo mwandu mag piny owacho gi chiwo thuolo mag tije e yo manyiso akwede kod rochruok mar arita kwe ma duto chung' e atamalo 1. Kata obedo ni atamalo 62 mag joma ne okawo pachgi koni geno margi duono kaluwore kod kaka piny Kenya chalo. Atamalo 22 to koni piny Kenya orieyo kama ber kendo jopiny kik bed gi luoro moro amora. E kind joma wacho ni piny Kenya omako para mopuch, atamalo 22 olero ni kwe mongirore osebedo e pacho ka e loch mar Kenya Kwanza. Atamalo 16 to luwo ni winjruok nitie e kind oganda jo-Kenya, ka atamalo 16 mamoko mor gi kaka migepe mag piny owacho osebedo ka tiyo. Atamalo 10 to koni ngima ok tek ahinya kaka jomoko osebedo ka lieko. Atamalo 8 luwo ni uchumi ma pacho ka dongore maber. Atamalo 5 wacho ni gimor nikech jatend piny en ng'at mohero Nyasaye, ka atamalo 5 wacho ni weche somo osejiwore kaka dwarore e pacho ka. Kotenore gi tend loch gwenge gi choko mag osuru, atamalo 4 mag joma omako chung' ni piny Kenya dhi maber wacho ni piny owacho mag counties osekelo lokruok ne jopiny, ka atamalo 3 to wacho ni nyaka ne piny owacho mar Kenya Kwanza donj e telo, osuru sani ichoko kaluwore kod chik mopogore kod kaka ne timore e kinde telo mokalo. Kotenore kod kaka migepe osebedo ka tiyo, jatend migawo mar arita ma pacho ka Kithure Kindiki oyangore ni ema osebedo ka nyiso kit telo makare ka iluwe kod mar somo Ezekiel Machogu. Kata kamano, Infotrack to wacho ni ma nyalo luwore kod bedo ni jotend migepego ema ute fwambo osebedo ka meny ahinya. There are those that are always in the media, seen in one region or another, or tackling one issue or another. So then Kenyans associate that with performance. But those that are a bit docile, or those that are not seen always, they ranked the least. Nonro no bende oketo ayanga gik ma jo-Kenya dwaro mondo mi piny owacho oketie maino mapiyo mondo Kenya oyud resruok. Magi oting'o dwoko piny pek mar ngima, neno ni ochuog thuolo mathoth mag tije, keto kenge manimba e weche mag somo, jiwo weche mag pur, rakruok kod rochruok arita kwe, kedo kod dhier kokalo e jiwo yuto mar jopiny, kaachiel kod chwalo ne jopiny pi maler e kind weche mamoko. Kata kamano, mibadhi ma osebed kiwacho ni thiro dongruok mar piny Kenya chal ka gima jo-Kenya ok dew ahinya, ka e kind gik moko ma idwaro mondo tim mapiyo, mibadhi nitiere thuolo mar 11. Nonro no ne otim e kind tarik 21 kod tarik 24 dwe mar 2 higani, kama ji maromo 2149 mawuok e counties duto 47 ma thurka ne okawo pachgi. George Bati, Ramogi TV. Kwa dhi mbele nyakwar Mgajwang', jotend migepe opuodho paro mar chik mageto keto ageng'a ne jotije sirikal mondo kik donji e ohala moko manyalo chocho chenro mag sirikal kendo kik gidonjre e ohala machiel kachiel gi piny owacho. E romo mar jotend migepe ma ochuoye kom kod jatend Kenya, jotend migepe go opuodho parono mar chik ma otisi ni Conflict of Interest Bill 2023. Ogeto neno nyakwar Mgajwang' ni onge jatij sirikal matimo chenro moko manyalo miyo oroch chenro mag sirikal gara ma sirikal omiye ni otim. Ka ranyisi gin ji mantiere kod kembe ma kidek donjore ohala gi piny owacho kendo miyo chenro mag piny owachogo ok ringi e yo makare. Jotend migepego bende obedo kod lalruok mar loko chik ma neno ni ochuog kokalo kata ochuogi kokalo e duol mar Ndegwa Commission ma higa 1971 mane chalo kama ne ochiwo thuolo malach ne jotend sirikal tayo chenro maggi ma tenge ei sirikal. Kwadhi mbele nyakwar Mogajwang' koro waterie mano ma bende nwasomo ni mokwongo wechego mag somo bati. Wang'eyo ni to ang'o ma dipo ni ywayo tiend sirikal e chwalo omenda madhi ne junior secondary mondo osir somb jopuonjrego Lydia. Jonyuol mathoth nyakwar Mogajwang' ok osewuok oko mar kawo barupe mayango nyuol mar nyithindgi. Wach makoro duoko piny owacho chien e chwalo omenda mag somo ne skunde mag junior secondary pacho ka. Magi gin mana moko kuom weche ma director mar weche mag somo e kaunti ma Nairobi oywago kaka imiyo ler kod Judith Omondi manoluwo wachno. En dwe achiel koro nyaka ne jopuonjre mag junior secondary chak somo ayanga e skunde duto ma pacho kae. Omenda maromo bilion 9.6 mane owinjo or ne tend skunde mondo mi chwal somo kata kamano pok tend skunde go oyudo nyaka kawuono. Penjo osebedo ni kara en ang'o matimore momiyo omenda go odeko. Director mar weche somo e kaunti ma Nairobi Margaret Lesuda oko ni thoth jopuonjre mag junior secondary onge kod otese mag nyuol mago ma owinjo tigo e ndiko gi e yor mbui kokalo kuom NEMIS ma en rejista ma itiyogo kod piny owacho e neno ni jopuonjre adi ma owinjo mi omenda mag somo. Ma en achiel kuom weche ma osemiyo migawo mar somo odeko kod omenda mag somo ne japuonjre ka japuonjre ma owinjo yud omendago. Kata kamano, Lesuda oko ni gisebedo ka gitiyo machiegni kod ruodhi mondo mi giru barupegi mag jopuonjre machal kod mago. The government can deposit money anytime, capitation, and our schools will even be equipping the laboratories like the one just behind me here. So we are ready. And one thing that I would say as Nairobi, and we are appealing, is that we may have one or two other children that may even have come from other regions and are here in Nairobi. Odiochieng' ma kawuono, Lesuda ne owuotho e skunde mag junior secondary ariyo e kaunti ni ma Nairobi kendo jopuonj mane ochwal kod piny owacho ne onyiso mor margi e chako puonjo mar junior secondary. I'm taking business studies and mathematics here. Also, in my previous national school, I was also teaching mathematics and business. And what I can say that, like mathematics and business, is that there are some additional topics that were not there in Standard 7, but now they are there in the junior secondary. And the learners are, and the pupils are coping up very well. They are understanding, and we are hoping for the best. Kata mana e skundegi, ma jopuonj mane ochwal kod piny owacho ne gin ang'wen ang'wen, kwan no pod ok oromo kaluwore ni koro chuno ni japuonj ka japuonj omak kuonde somo ang'wen. Ka Lesuda bende koro kwayo duol mandiko jopuonj TSC mondo mi ondik jopuonj mag primary manyicha okwa thuolo mar puonjo e junior secondary. If you went even to Olympic Primary, for instance, and even the area that we have just left, I believe even this school, already the teachers who are graduates are already supporting JSS, and they have already applied. So they are waiting for TSC to either post them to this school, or maybe if they want to post them to other schools that have more need than this one. But I just want to say, yes, we are utilizing every teacher that is there, and we are informing TSC of the gaps, and TSC have been out together with us to ensure that those gaps are identified and they are filled. Ma biro e kinde ma bende piny owacho pod medo fwaro ndach jopuonjre mag junior secondary kod klas 9 mapok odhi e skul. Jopuonjre 24 mag klas 9 e kaunti ni ma Nairobi pok odonjo e skunde. Ikwayo jonyuol mondo ochwal lipot moro amora manyalo miyo oyudgi kuma gintie. Judith Omondi, Ramogi TV. Koro wadonjre motenore kod weche mag buche ma osebedo kaluwore gi duoko mar ombulu manotim dwe mar 8 higa mokalo. Doho ma Kisii opuodho yiero mar jaod bura mar kaunti ma Kisii Doris Aburi bang' thicho oko bura mane kwedo yiero mare. Sechego bende gavana ma Kitui Mutula Kilonzo buonjo bang' jang'ad buche John Nyabuto gwetho oko bura mane dwaro ni wito oko yiero mare kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga leronwa e kind buche mag siasa mong'adi e doho mamoko e pacho ka odiochieng' ma kawuono. E kaunti ma Kisii, mor gi ilo kwako johera mag jaod bura mar kaunti ma Kisii Doris Aburi bang' jong'ad buche Lady Stella Mutuku e thicho oko bura mane ochopi e nyim doho ma Kisii kod jolut ombulu ariyo e kaunti ma Kisii Job Nyabuto kod Ezekiel Okenye. Ile kupiga kura walipiga kwa wingi, wakanipatia 192,000 votes against mwenye alikuwa ananifuata alikuwa na 59. Hiyo difference ndio imefanya hii kesi ikakufa ikakufa na iwezi fufuka. Ng'eto mare, jang'ad buche Stella Mutuku oko ni Nyabuto kod Okenye ne onge kod neno monyong'o doho riek mademi kir oko loch mar Doris Aburi mane oyier kod duond bura mar Wiper Party gi kwan ombulu maromo 192,272 eka Janet Ongera mar ODM to ne oyudo ombulu maromo 69,200. 964. Doho koro ochiko mondo Kenye kod Nyabuto ochul duol mar IEBC kod Doris omenda maromo milion 1.5 ng'ato gi ng'ato e kaka pek mabiro kod burano. E kamachielo en ni gavana mar kaunti ma Makueni Mutula Kilonzo oyudo fuong'ruok bang' jang'ad buche John Nyabuto kiro oko bura mane ochwali e nyim doho ma Makueni kod Patrick Musimba ka kwedo loch mar Mutula Kilonzo. Jang'ad buche John Nyabuto otielo ni jal mane laro kom gavana Patrick Musimba ne obedo kod pek twenyo doho kod neno mane opedho e nyim dohono. Now we are ready to go and work. Now the case is behind us. We just want to forge forward and work for the benefit of the people of Makueni. Dono koro dwaro ni mondo Patrick ochul ting' mag burano madhi modho minyonge kuom Patrick omenda maromo milion 3. Otola ne oyombo kod kwan ombulu maromo 214,488 ka Patrick Musimba to ne oyudo kwan ombulu maromo 63,252. E sechego bende mor gi ilo ne okwako boma maduong' ma Bungoma bang' loch mar jaod bura ma Webuye West Dan Wanyama mane yiero mare opodhi kod doho. And I want to say this without any fear of contradiction, that sometimes it is important to appreciate and accept defeat. To e kaunti ma Wajir, doho gwetho oko ng'ur mar Ibrahim Ahmed mane dwaro ni mondo ogweth oko loch mar Sani Ibrahim mar Wajir North e kama doho oluwo ni onge neno motegno mane opedhi e nyim dohono. Jang'ad buche Ruben Nyakundi ochiko Ibrahim mondo ochul IEBC kod Sani Ibrahim e kod kwan omenda maromo milion 4 kaka ting' mag bura. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kapod wagoyo mana tache mag motenre kod wechego mag yiero Nyakoro Mgajwang', chenro mar manyo commissioners manyien mag IEBC ne okawo okang' machielo bang' jatend piny Kenya William Ruto gwelo aput mar ji 7 madhi telo ne chenro ma kamano. Aput ma kamano nigi ting' mar manyo commissioners manyien kuom thuolo mar ndalo 60 mar luongo kwayo kowuok kuom jopiny mageto lemogo. Magi timore kar doko ni riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance to osebedo ka kwayo jatend piny Kenya mondo mi ochung chenro ma kamano ka gibuogo luongo ng'anyo. Pod jatend piny ok owinjo dwachgi. Chris Owino kolono wachni. Okende tok aput manono timbe commissioners 4 mag IEBC mane obalo gi duoko mag yiero mar tend piny golo duoko mare mar thicho oko Irene Masit. Jatend piny Dr. William Ruto ne ogwelo aput madhi manyo commissioners manyien mag IEBC. Jokanyo mag aputno gin Bethwel Sugut, Novins Urela Atieno, Charity S. Kisotu, Evans Misati James, Benson Ngugi Njeri, Nelson Makanda kaachiel gi Fatuma Saman. Ting' maduong' mar ji 7 go en manyo commissioners manyien mag IEBC madhi kawo kar jakom IEBC machon Wafula Chebukati, commissioners Boya Mulu kod Professor Abdi Gulie mane odhi e rutaya bang' tiyo kuom thuolo mar higni 6. Bende gidhi manyo ji 4 mamoko madhi kawo lemo mane omak kod jalup jakom IEBC Juliana Cherera, commissioners Justus Nyang'aya kod Francis Wanderi mane ogwe tawo tok yiero kaachiel gi Irene Masit ma aput mar jayal bura Agrim Chelule ne ong'ado bura mondo jatend piny William Ruto ogole e apisi kuom dhi ataro kod chik. Your Excellency, the findings derived from the investigations have satisfied the tribunal that the allegations of serious violation of the Constitution and other laws and gross misconduct have been proved to the required standard to qualify our recommendation for the removal from office of Commissioner Irene Cherop Masit. Chenro mar manyo commissioners manyien mag IEBC idhi tim e bwo dweche 2. Bang' kawo apisi, aput mar ji 7 go biro romo mar yiero jakom kod jalupne. Jakom mar aput ma kamano biro golo milome manyiso jopiny man kod dwaro kendo nigi lony mar bedo commissioners mag IEBC mondo ochwal kwayo margi. Tok yudo kwayo kowuok kuom jopiny, aputno biro goyo kogno dwaro makamago kendo dayo dho joma ochwalo kwayo maggi motelo ne chwalo nyinge 2, lemo mar jakom IEBC kaachiel gi nyinge 6 mamoko mag commissioners mag IEBC. Kaluwore gi pend chik, jatend piny nigi ndalo 7 mar chwalo nying jakom IEBC kod nyinge 6 mamoko e lemo mag commissioners ne od bura mamalo. Ka od bura mamalo oneno ni ng'ut ji 7 go oromo jok mar tayo yiero ma pacho kae, jatend piny biro gwelo gi ayanga kokalo e oboke moyiedhi mar piny owacho. Magi timore kata odoko ni riwruok mar Azimio To ne onyiso jatend piny mondo ochung chenro mar manyo commissioners manyien mag IEBC nyaka bi nywandgi e chenro ma kamano. Penjo maduong' en ni bang' jatend piny Dr. William Ruto gwelo aput ma kamano mar dhi manyo commissioners mag IEBC ataro kod dwaro mag Azimio, en okang' mane ma Azimio dhi kawo? Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi nyime. Duol makedo ne thuolo maromre ne kit chwech duto e pacho ka ochako chenro mar twak gi jokanyo e wi chenro mar keto kare chik mar 2/3 mar kit chwech achiel bedo e telo ma pacho ka. Duolno nyakwara Mogajwang' kotelnegi kod Laktar Joyce Mutinda ma en CEO mar NGC wacho ni bedo ni jatend piny Kenya William Ruto siro chikni, gin gi geno ni od bura mar 13 biro chopo kare chik ma kama. Jokanyo mopogore opogore ogolo paro manyalo biro konyo chopo kare chikni mahingo higni 10 nyaka ne chike manyien chak tich e pacho ka. Every other election cycle, something like 15 to 20 constituencies are set aside for women, so that women vie. So that you say, like for instance, Bobasi constituency, no matter how much violence you'll deal with, these people are not going to elect women unless we force them to elect women. So we close it out and say, election cycle 2027, Bobasi constituency falls under the affirmative action. Hiyo kiti ya MP tumewachia wamama, waende wapigane wamama kwa wamama. Of course, our responsibility is to make sure the Constitution is fully implemented. But even we are conflicted a little bit because partially as players and members of the National Assembly, we fall victim of the whole scenario where we are really not fully, within the two-third gender rule. We have a duty and a role as given by law to facilitate and coordinate, and hence the reason why we are having this meeting, to deliberate on the financial implications of the bills and debunk the myths surrounding the financial burden of these bills. There's been this myth, oh, it's going to be quite heavy on our taxpayers, but we need to realize the provisions for the Constitution that we all voted in. En dakika 26 nyakwara Mogajwang' bang' sa 3 mar otieno chenro en oimore. Erokamano kuom medo kete mana ka Ramogi TV but nwanyiso nyikwa Ramogi nyogo kodwa mbaka. Kiani gisechako nyisi nang'o kanyo. Wingna ka Ochieng' Riako jako Kise penjo ni karang'o ma thago sirikal nigi Matiang'i. Matiang'i nyocha osetiyo gi were kode ochama eri mos. Mano wach mowuok kanyo. Ma en Obuya kawuok Oridi waneni maler ahinya kabisa gi Lavin Odhiambo gi min gi iluongo ni Rose gi min Pamela. Kasto Moshi Dirago Land Cruiser wacho ni sirikal mamalo mondo mi owuog oko mondo oket junior secondary rang'iny mowinjore kaka gitemo kaka ok kaka gitemo thange ni mano mos wacho kamano. Nanyisi ni joluo chieng' moro nanyisi kane jaluo ka iye owang' to temo dhum gi kisungu. Koro kawuono iyudo ka ote moor ka thothgi gin kisungu. Koro ang' watem matek mondo walokgi e wi kokwa kaka owinjore mondo dani bende owinjie nang'o matimo. Joka kisungu milimili dho ji kabati. Gichwade. Economy ni malo mokalo. Mano nyiso ni uchumi ma pacho ka giwacho ni malo kendo wacho ni gik ming'iewo sani bende ni malo mokalo. Oluongore kanyo ni en wuod Kamreri Onyango Boniface kawuok Kitunja boda. Owacho kanyo dhum ahinya kendo wacho ni en gima koro dwaro ni mondo piny Kenya, jatend piny Kenya oduoke piny nengo ngima bende koro turo gi mokalo. Engineer Lazaro Kanyambok, mano engineer bende dhum kanyo aneno ka iye osewang'. Owacho ni piny Kenya sani nigi jotelo matimo gima kanyo ni political witch hunt kata dwaro manyo makosa e wechego mag siasa. Kaeto duoko wacho ni jalup jatend piny Kenya to chal ka gima ne ok oikore bedo e komno ma bende koro bedie sani. Owacho ni ma sirikal modendo ni hot air. Mano pach engineer. Kaeto wacho kanyo ni achiel kuom gigo ma bende koro miyo wuoyo kama en ni opuodh wach mar jogo ma bende koro nyalo terore chwech machalre dendo ni gay. Wacho ni ma en achiel kuom ranyisi ni ma sirikal mosepodho. Mano pach engineer Lazaro Kanyambok. Owacho ni entiere Kariobangi to en Jamaguje. Nitiere jal moro iluongo ni Ochok Victor ka nitiere Nyamaji Lambu e Homa Bay County wacho ni President Ruto owek tiyo jo Kenya gi tok moruodho. Aya, Maka Kumu Junior bende wacho kanyo ni en Duoko mar Infotrack no en gima adieri kendo owacho ni adieri nitiere matin nikech 62% tin onego bed ni mana 90 mar jo Kenya ema ni nengo ngima rach kendo piny Kenya ochomo kama rach mokalo. Kaeto wacho kanyo ni Kindiki onge gima osetimo kuom weche mag arita. Wacho ni ok de gipim kata gi kaka tend Matiang'i ne chalo. Bende ochako odhi e mag somo, wacho ni kama otelne gi jatelo ma dendo kanyo Ezekiel Machogu, wacho ni gima oneno ka migawo no osetimie bende ok oneno. Wacho ni nyinge wuok nikech results mag exams bende nitie kaka nokomorgo. Aneno ka paro medo wuok ka bati mopogore opogore. Pastor George ka nitiere Rodi Kopany wacho kanyo ni en bende nitiere kodwa, mano Pastor George mar Rodi Jesus Fellowship Church nitiere kodwa e chenro ni bati. Erokamano ahinya, wan joma ni kodwa kamano morowa sana kendo wan bende kaka wantie ka nyakwar Ramogi wan be wasingo mar bedo kodi nyaka sama ang' weche manyien rum. Omiyo gie sani to wadhi ane yweyo matin nikech bende wan gi mathoth ahinya koting'o mabiro ni. Landruok mar tuo kachocho kata bilharzia ni malo e gwenge mag Suba e kaunti ma Homa Bay. Username Investments presents the Domain Kisumu along Kisumu Mamboleo Miwani Tarmac Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. From Nairobi's trendy street food kitchen to the bustling sounds of Accra's nightlife, A 1, a 2, a 3, a 4. to the lovely streets of London, you wouldn't trade anything else for such an amazing infotainment. This is where the magic happens. Viusasa brings you a cocktail of nicely blended new series Afrimax. They can be superheroes in an African context. With Viusasa, you don't just get entertained, you also get informed. All glasses have inherently different compatibilities to each other. There is so much entertainment on Viusasa. This is definitely the place to be. Kenyans are winning big on Shabiki.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Step by step, every day, practice. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band dongruok mag-gi makare pile ka pile. You stay soft, Adric concentrate. 1, it is 4 times more concentrated. 2, it is packed with 4 times more fragrance. 3, 1 bottle gives you 40 washes. You stay soft, Adric concentrate. Also available in convenient sachets. Onego wachung' kaachiel gi jowetewa e kinde kuyo. Kilalo ng'ato mihero, to diher mar lando tho kod liel mare. Ramogi TV biro chung' kodi e miyo jalno mihero kopo maber. Inyalo gocho e namba 011 09 22 77 3 kata 0 85 40 38 20. Be inyalo oro ote e email obituaries@royalmedia.co.ke. Bila wewe Yesu mimi siwezi. Bila wewe Yesu mimi siwezi. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako ni rahisi sana. Bonyeza star 811 star 414 hash. Kumbuka, Sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Machiegni kendo nyakwaro Mgajwang' wadhi mbele gi miyi weche manyien e chenro ni mar Oimore. Koro wadwa ng'iyo mago mag somo wateri nyaka e hoho mar Okak. Wang'i ane mago matimore e mbalariany ma Egerton, kama mbalariany ma Egerton olando mar duoko piny kwan mag jopuonj kendo wito oko kit somo mag digri 8 morem chopo kwan madwarore mag jopuonjre. Jalup Chancellor ma Egerton University Ngire Isaac Ibwage oyango ni gichano wito oko koses 8 e chenro mag science kod somb lony manyasani mapok oyo jopuonjre 15 kadhi malo kaka chik mar mbalariany dwaro. Ngire Kibwage olero ni chenro mar chungo jopuonj moko e tich biro kawo thuolo mar dwe 1 kata 2 kaluwore kod sir ma mbalarianyno yudo koa kuom piny owacho mamalo. Egerton nyakwaro Mgajwang' en achiel kuom mbalariany mag piny owacho machur kod gope mang'eny mane jatend migawo ma migawo nywako ni kwan gi romo silings bilion 56. It is through right sizing that we will be able to manage the wage bill. Once the issues have been fully worked out, identified, your unions will be communicated to officially, and then it will depend whether the government gives us money or it doesn't do what? It doesn't give us money to retrench you. But from that time on, those who normally don't work, then you see we have a problem. Kamachielo nyakwaro Mgajwang' jodolo mag dinde kod kanise mopogore opogore pacho ka pod medo kwedo ng'eto ma doho mamalo mogik mano ma puodho ndikruok mar riwruoge mag kweth jogo matimo hera e kind chwech machalre. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth ewi ng'ur mar dinde kod jodolo. Ma en kaluwore kod bura mane ong'ad kod doho mamalo tarik 24 chieng' tich abich juma mokalo mayiene kweth mar riwruok mar LGBTQ ma en jogo matimo hera e kind chwech achiel ndikore kaka riwruok ma opuodhi gi sirikal pacho ka. E kaunti ma Kisumu, jodolo mawuok e din jokanisa mar PEFA kotelnegi kod jalup jadolo maduong' Dr. John Okinda okwedo ng'eto makamano ka gikoni doho onge gi teko mar chuno oganda kod chik madhi ataro kod chike matayo oganda. It has never been the Supreme Court mandate to set the societal norms. Our norms are clearly set by authoritative word of God by which the PEFA Church ascribes to and defend. We dare to say that this ruling will give rise to other criminal organizations and religious fundamentalists leading to insecurity. E kaunti ma Migori kod Kisii, jodolo omedo siro jowetegi ma nyaka sani oseke mokalo gi ng'eto mar yiene hera e kind chwech machal. Watamore gi dholuo, wadagi ni ok wabi yie weche mag homosexual mumuomorunwago ni Supreme Court mamalo lando ni koro dichuo kendo dichuo to ato dhako kendo ere kaka gidak, ng'ama nigi tike gi ng'ama nigi tike ng'iyore nang'o ka gin ei ot. The ruling was illegal and a provocation since the constitution already outlaws the LGBTQ and therefore no freedom of any kind is guaranteed to any outlawed group. Kama kweli Kenya ina 85% ya Wakristo, jambo hili linaleta aibu. Komachielo e kaunti ma Siaya, jaod bura Magem Elisha Odhiambo to kane loso okoni twak owinjo bage gwenge mar puonjo rowere kotelie kod kanise mondo rawere kik dongi e yor chochni. It is our children maserore. Nyako sero nyako, dichuo sero. So we need to have that conversation as society. So we need to talk to Bishop Arara. The church must take a frontal seat. The way you people take frontal seat in politics. Take a frontal seat in this social menace that is going to kill our society. Jodologo gi duol achiel koro kwayo jatend piny mondo kik yang timbe mamonogo. Oganda bende okwa mondo ochung' kar tiendgi e kwedo wachno nyaka giko. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Modhi Siaya, tend kaunti ma Siaya ochungo gedo mag ute mag thieth kod kuonde mag somo mag jo nasari ka koro Giketo maino e neno ni centers manitie tiyo e yo makare. Gavana ma Siaya James Orengo Nyakwar Magajwang' wacho ni onge tiende medo gedo ka fuok pod nitiere centers manoseger ma pod onge gi gige tich madwarore. Orengo lero ni tend kaunti ma Siaya biro chwalo gige thieth kod mago mag somo e centers mane oseger kendo neno ni gitiyo kata jotije ondiki e osiptende kod ute mag thieth manitie kapok gedo mamoko odhi nyime. Gavana Orengo mane oloso e kar chung' od bura ma Ugenya osingo mar jiwo thieth e osiptal maduong' ma kaunti ma Siaya. Ensure ni ACC wa Masihai ka bende oyudo gari. Ing'e ni inyalo gero dispensary mang'eny to yath onge. Wan sani wadwaro wach mag gedo mag dispensary waweye matin mondi mantiego mondo wane ni yien ni nitie yath ni iye. Mar ariyo daktari, daktari ni iye. E, masinde mag pimo ji ni iye. Molo gerogi agera mang'eny to igerogi ka daktari onge yath onge to koro kifule ming'iewo milorego. Eh. Ae mar ariyo ECDs bende wadwaro ni ECDs kik gibed abeda room maonge kom ma nyathi betie gik ma nyithindo matindo ma ni nursery tiyogo bende bedo maonge. Wadwaro ni wamigi gik ma ginyalo yudogo tiegruok e yo makare, ipuonjogi e yo makare. Kwadhi mbele Nyakwar Mgajwang' wateri nyaka e kaunti ma Mombasa kama obila e kaunti ma Mombasa ogeng'o ne achich moro ma itudo gi nek mar obila ma traffic manowito ngimane e olalo mar Nyali e apaya mawuok Mombasa kochomo Kilifi. Kaluwore gi komanda mar obila e tesend obila ma Aban Maxwell Agoro, mosenindo mane nie tich ne ochungo nyamburko mane iriembo e ng'we airititi e alwora mar Bastan. Okoni achijno Osman Jama Abdi mane riembo nyamburko no notamore simo gari mondo mi none gi obila kaeto ogwe ng'wech seche mane obila no temo donjo e nyamburko no eka odhire mogoyo dier wiye e lam. Two police officers were controlling traffic and a vehicle emerged from the Coast General Hospital direction, driving carelessly. He was flagged down by the officer, and the officer told him to park aside. He was asked to switch off the motor vehicle, but he declined. The officer moved nearer to him in bid in trying to switch off the motor vehicle. But the driver adamantly refused, suddenly grabbed the officer and drove away with part of his body inside the motor vehicle for about 200 meters. On reaching near MM Shah Hospital, the officer was dropped down on the tarmac and hit his head on the tarmac together with the guardrails. The motorist continued driving towards Nyali direction and went and hit the motor vehicle in one of the basement apartment within Nyali. The officers traced him and he was found in the basement parking, seated inside the motor vehicle with the doors locked. He was arrested and the vehicle towed to the police station. He was taken to Makupa police station, while the officer was rushed to Jocham Hospital for treatment. But unfortunately, on arrival, he was pronounced dead at the hospital without being attended to. Wadhi nyime kwan mag rawere ma mako iye ma omondo e kaunti ma Migori odok piny kowuok atamalo 20.9 nyaka atamalo 19.8 ka kwan mag rawere ma gamo kute mag ayaki to omedore kod atamalo 1.1. Man kaluwore gi ripot mar migawo mar thieth e kaunti ma Migori. Ripota marwa ma Migori Joe Juma ni kod ler mar wachni. Mako iye ma omondo, lwenjego mag kit chwech kaachiel kod gamo kutego mag ayaki osebedo kendo pod en midhiero e kind rawere e kaunti ma Migori. Higa mar 2018, migawo mar thieth e kaunti ma Migori ka otenre kod migepe mamoko ne obiro kod yorego mag tich mar geng'o midhiero adekgi e kind higano mar 2018 nyaka higano mar 2022. And of course, the departments of guidance and counseling in our schools are also working well to ensure that this focus on reducing teen pregnancy works for Migori County. To joma rowere bende gamo iye kata gamo remo mapiyo nikech ok gidwa tiyo kod gik mwaluongo gi dho ngere ni family planning. Giwacho ni contraceptives go nigi side effects mamoko. If you are still young, it is important to abstain, but we would not wish to have to inflict our own values to the young people because it's also a health right, and the health right is for all the ages. Lipot mogol kod migawo mar thieth e kaunti ma Migori yango ni kwan mag rawere momako iye koro dok piny ka owuok atamalo 20.9 nyaka atamalo 19.8 ka kwan rawerego ma ogamo kutego mag ayaki to koro dhi malo kod atamalo 1.1 ka owuok e atamalo 0.9 e kind dwe mar auchiel nyaka dwe mar 12 mar higa mokalo. What we've learned in the last 6 months, that is July to December, is that in terms of adolescent pregnancy, we have had a consistent decline. At the moment, we are at 19.8%. Though also when you look at HIV, the HIV positivity is still increasing. We are about at 1.1% from 0.9. Initially, we were testing just everyone in general, but now we reduced to targeting. That means we are targeting fewer, but those at higher risk. E kinde romo mane okelo jotelo mawuok e migepe mopogore opogore mar ng'iyo okenge ma osego e kedo kod midhiero adekgi, jokanyo e sekta mopogore opogore ne osingo jiwo kedo kod midhiero adekgi makoro juko rawere. Joma rowere pod mako ich kendo gamo kute mag ayaki nikech nok mar kondom ne joma osebedo kong'iyo tiyo kod kondom to ok ginyal yude e facility mayot. Mwatemo puonjo jogi mar mondo gidhi for abstinence to joma ok nyal wa encourage gi mondo gi use condoms sama gibedo kanyakla ni ma nyalo duoko prevalence rate mar HIV piny. Nywando rawere e kedo kod midhiero adekgi en achiel kuom okenge ma koro itiyo godo. As a county, we really bring the young people very much on board for the sake of them reaching the young people. That has really worked very well. Bringing them on board, it makes them be the agent of change in talking to their fellow young people. Watemo medo mondo wapuonjgi mang'eny mondo ging'e ni ngima gi nyaka gi protect. Ritruok ema wada emphasize ahinya. Kata bed ni kwan mag rawere mamako iye kaachiel kod mago magamo kutego mag ayaki pod nitie malo e kaunti ma Migori, migawo mar thieth wacho ne gisego okang' makare mar duoko piny midhierogi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Lydia Wasonga ne wang'iyo motenore kod weche ma bende mag thieth ahinya to e gwenge mag Suba kocha e kaunti ma Homa Bay. Ma en wach mane nyoro ni nyisowa ni nochakore Siaya. Chopo Homa Bay piyo manade? Ing'eyo ni king'iyo kama Radida gi Bondo nitiere ok bor ahinya gi dho wedhe ma Homa Bay, koro samoro kopo ni gimoro otimore kacha, kopo ni en gima otudore gi weche mag nam to nyalo ringo mapiyo nyaka e kaunti ma Homa Bay. Koro Jwang' kar chung' od bura ma Suba South kod mano ma Suba North e kaunti ma Homa Bay oyangi kaka kuonde ma landruok tuo mar kachocho kata bilharzia ng'enye ka opim kod gwenge mamoko e wards 40 mantiere e kaunti no. Nonro mane otim gi migawo mar thieth kod bad migawo mar timo nonro mag thieth KEMRI dwe mar 9 higa mokalo oyango ni landruok omedore mar tuono mar bilharzia mamiyo jotuo koro layo remo. Migawo noyango ni landruok mar tuono dhi malo nyaka atamalo 67. Lipot mar nonrono golo ayanga e romo mar jokanyo e sekta mar weche mag thieth mar piny owacho mar kaunti kod piny owacho mamalo kama oyangore ni gwenge mag Suba thoth jopiny luokore e nam. Gimiwacho gi dholuo ni thuol kokayi, another one en njoha gi miliny, iluongo ni soil transmitted helminths, there are group of them. And then nitie moro miluongo ni schistosomiasis kata alaremo. Iyudo ka nyithindo kotugo kuma pi nitie, they get all infected kata gichako layo remo and all that kind of stuff. Koro iyudo ka kawuono ne watimo gimoro, ne watimo baseline survey mondo watem ng'eyo ni to tuoche gi gin kanyo Homa Bay ka nikech jowa ni kodgi. Ka Ndhiwa gi part mar Suba, wan gi Mineme, to tuo mar alaremo ni be wayudo ka nitiere part mar Suba. And then Njoha to is now cutting across, and we are happy ni the Minister of Health, Afya House, is in support with us. And of course wan gi jomoko kaka Kemri mabe ni kodwa kae gi partners mopogore opogore mondo wang'e ane kaka nyithindo nyalo dhi school one ka gionge njoha to wang'e maber ni njoha kodonjo nyathi to iyudo ka njoha laro chiemo be gi nyathi koro wayudo gimoro ni malnutrition. Kaka county wabiro temo kwariwore gi joma moko migepe mamoko makonyowa mondo wane kaka wakonyo jok ma kata counties, sub counties man kod tuoni mang'eny. Mkakati moja tunaangalia ni kuwa tunaweza kupatiana madawa na madawa haya yatapatiana na serikali kupitia serikali kuu, WHO na wafadhili wengine na pia county, ili kila mtu ambaye ameathirika hii maeneo ambayo tumefanya research waweze kupata haya madawa. KEMRI's main mandate is to conduct research, and so we have pockets here where we're doing a lot of research on schistosomiasis and intestinal worms for a very long period of time. So it's a very nice multi-sectoral collaboration with the ministry and other partners and stakeholders. Duol mamenyo kaka obila tayo chenro mag IPOA oseyo mokalo monj manomonj go obila moro e kaunti ma Mombasa manochweyo weyo ka obila nowito ngimane. Duol no nyakwar Mugajwang' koro dwaro mondo obila ochak nonro ewi tho mar obila no. Wirani monj ma kamagi osebedo ka thoro timore kama koro kelo ywaruok ewi obila gi jopiny. Duol mar IPOA koro golo kwayo mopogore opogore kaka yor kedo kod nek mag obila koting'o kwayo oganda jo Kenya mondo mi kik kaw chike e lwetgi po nono ni gin kod ng'ur moro amora ewi obila. Wirani chike matayo chenro mag obila ne ma pacho ka nitie. Obila bende okwa mondo kik ti kod yor ang'enge po nono ni gikoso chopo e winjruok gi jopiny. Po nono ni obila otiyo kod ang'enge ka gwenyruok obedoe. Oganda jopiny okwa mondo mi ogo lipot ka IPOA. Po nono bende ni obila obedo kod hinyruok, IPOA kwayo oganda mondo ochiw kony mag thieth mag first aid ne obila ma kamano. Wirani rem timo kamano en tok chik. Kamachielo nyakwar Mugajwang' jogo manoringo tule tok yiero mar 2007 kata IDPs mawuok e kaunti ma Homa Bay kawuono nobago ng'anyo mamuol e boma ma Homa Bay ka giseyo piny owacho mamalo kuom dagi miyogi chudo mano iwinjore obed ni imiyo jogo manoyudo lal e kind lweny mar higa 2007 gi 2008. Oganda go mane tulo makamano oriembo e bombe ma opogore opogore wacho ni gisebedo ka girado kata gibandho chudo margi higni 14 to nyaka sani pok ochulgi kata odoko ni negiyudo lal maduong' e kinde mar lwenyno. Kotelne kod coordinator margi James Ngicho, giywak ni jowetegi mawuok e counties mamoko ma bende ne tulo riembo e ji noseyudo chudo maggi kendo sani gidak maber mokalo ka gin to gidong' ka gichandore bang' wito mwandugi te e kinde mag lweny. Nyocha wan gi sirikal manosekalo chien kendo nwabedo go e winjruok. Jowa nonego bed ni ichulo siling 200,000 kendo nwatimo winjruok kodgi ka wan Nakuru hotel miluongo ni Nuru Palace. En winjruok mane wabede mane wasign. To gikone ni mano ne ok otimore. Nomiwa siling 50,000 to joma nomi 50,000 ne gin joma tin. Thoth jowa nodong' oko. Koro wakwayo ne sirikal modonjo sani. Wasebedo gi chandruok. En higa 14 kwamanyo ratichwa to pok omiwa. To ok en gima morwa kendo jowa osechandore kuom muda malach. Wan gi jotelo bende mane wayiero kendo jotendwa gi ne wagonegi kura. Sirikal ojwang'owa jo Nyanza kaka winyo moketho ode. Winyo moketho ode ng'eni kobiro to oyudo ka ode osekethre koro kuma odonje onge. Koro wan sirikal ojwang'owa kendo oketho utewa. Kuom mano wakwayo sirikal mondo mi oyie owinjwa. Ber komayi mwanduni nyaka gigi te mane inyalo yudo go konyruok kata ka nyithindi te mane inyalo man gik mane inyalo konyo go nyithindo. Ng'ano negi chuth. Koro wan wasebedo konegwa kamano, to kadier ka in gi tuo mar paro, in gi tuo mar chuny, adier kata pachi ok ti e yo makare. Koro wan wakwayo mana sirikal ni ka giyie to gibede gi chuny mar dhano. Wakwayo sirikal ni koyie to mondo omiwa chudo kaka jomamoko. Wan bende wan mana jo-Kenya, watiyo tije ma jo-Kenya mamoko tiyo, to wasandore moloyo kata kaka jomamoko sandore. Koro Mokajwang' en thuolo ma bende wakawo e yo machielo. Kata kamano wanyiso oganda wa Bati ni omed goyo kodwa mbaka kendo paro mopogore opogore medo nyuolore kotenore gi magi mwaikone odhiambo ma kawuono. Aneno Samuel Wuod Amani wacho ni kaka pile onyonre ka kendo joge Sinaga Massive Siaya County wacho ni giduto gineno mana Ramogi TV. An bende Antifical Juma mano kanyo wuod Padri wacho ni nitiere kodwa. Collins Owade Bati wacho ni anyisi ne chiche ni dipoka chal ka gima Ramogi TV ochomo kama dhi chale gi BBC machiegni. Ya, mano lemo marwa kendo kaka onene kaka en mano kendo kata duonde mano roho. Roho wuoyo kode. Roho wuoyo kokalo kuome. Garfield mako kech sensa ne ni kanyo kaeto Fred K Kitiwa wacho ni Ramogi TV chopo negi Siaya. To wacho ni kuma piny ochomo rach sana kendo wacho ni ere kaka jotelo mane giyiero koro ok chal kaka jotelo. Wang Martha wacho ni piny Kenya ni kama rach mokalo. Luwo news gi ka intiere gwenge mar Rangwe County ma Homa Bay. Flozia Net ka nitie Siaya County. Dedan Nyaura bende nitie Mombasa ne Ramogi TV e yo makare. James Nyakwar Nyokuku kawuok Uyoma wacho kanyo Ramogi chopo Uyoma kaka saa dhi. Ochido Jack mar Gwasi Kigoto wacho ni janam en kodwa kaka pile, oluongre ni en janam. Okay, ka wach jonam kanyo Bobby ma bende wuod Rarieda kocha wacho ni bwana nyis josuba ni giyaw taps e mier mondo nyithindo kik dhi e nam. Mano wach mawacho kaendi. Pastor Kombo Rua wacho ni aneno makare ahinya kade mong'er. An akwedo wach mar keny kata hera ma e twech achiel gisom fweny 22 kare 19. Ka engineer Obura wuod Rongo ano Fred Obura ka nitiere gwenge mag Mikindani Mombasa wacho ni neno mayom. Isaya Makoranja Jaruo wacho ni Bati gi Lydia aneno maler ahinya kae. Sirikal Ruto en tend agoko mano kaluwore gi en ma osejoge en litna kaka gichando Matiang'i to gisekawo telo. Koro gitiyo atiya ne jopiny nikech singo mane giketo ne jopiny ne en mar mondo mi gichopo dwaro mar jopiny. Koro Mokajwang' en thuolo bende wakawo yo matin. Moses Bolo gi Ora Austin wacho ni nitiere Kikuyu kendo Kikuyu land bo wacho ni ki Ramogi TV chope kendo giyawo mana Ramogi TV. Nyaka Mokajwang' wayo matin kata mano ok waduogo Bati. Wan gi mathoth ahinya koting'o mabiro ni. Jo ohala ma Nyamakima obago ng'anyo ka kwedo jo ohala ma China. Username Investments presents the Domain Kisumu along Kisumu Mamboleo Miwani Tarmac Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Mimi naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt, hakuna kingine. Bolt ni chap chap, unapuliza kidogo hivi, mende, mbu wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from Tropical Brands. Nyakwa Ramogi. Wachaka ni gi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima imiyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor, dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa, penjare penjo miipni godo no mar seneta. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sa adek otieno, mana e Ramogi TV. Kik bai. Tembea Kenya na View Travel. 3 days Masai Mara from 14K. 3 days Mombasa from 13K. 3 days Diani from 16K. 3 days Malindi or Watamu from 17K. 3 days Samburu and Amboseli safaris from 20K. Self drives and weekend getaways for 2 days to Naivasha, Nakuru, and Mount Kenya from 3K. Staycations in Nairobi for birthdays and private celebrations from 4K. Call 0703 254 254 for bookings. Kenyans are winning big on Shabiki.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Machiegni kendo nyakwara Mogajwang'. Yes. Abati terwa e chiro. Lydia, chiro ni kawuono chal ni ochwe ahinya momiyo wuoyo machal. Koro omiyo kaka watero e chiro nyakwara Mogi wang'e motenore kod gigo matimore od bura mamalo kod mar Senate. Od bura mamalo kod mar Senate koro chako goyo okang' mar manyo jalup gavana mar bengi maduong' ma pacho ka CBK. Komiti mar omenda moriwo od buche ariyogo nodayo dho Dr. Susan Koech manogwel mondo okaw kar mane en jalup gavana mar CBK Sheila Mbijiwe. Dr. Koech ne osingo neno ni pek mar ngima odok piny kendo ochwalo omwom kowuok e thurka nyaka e pinje moko kata kowuok e pinje moko kadonjo e pacho ka obedo mayot. Yes, the cost of living has gone up, and we note that inflation is currently at around 8.9. Because when you look at the consumer price index, 42.7% of the items there are tradable items, meaning those items are actually prone to be affected by exchange rate or from inflation from the source market. So if that is done, then we can be able to manage what comes into the country. Secondly, importation of duty-free goods will actually ease the overall cost. Food inflation right now is at 12.8%, Honorable Chair. Nochako nyakwar Mogajwang' but nwanyisogi ni nitie mbaka mar ng'anyo ma bende jafwambo marwa Edwin Okoth noluwonwa e yo makare ka bende wacho ni wuon dhiang' oriwo gi jang'iew chak ire chiro. Koro gilaro chiro ka. Mano e wach mane duong' mwanayago. Ng'ama dok gi pesa dala, wuon dhiang' koso janyiedho? Koro piny owacho ema giywak ni oyier ng'ama dhi ting'o pesa. Lydia, nyiswa nene weche mago mag ng'anyo go ne chalo nade? Koro mogi jotim ohala matindo e boma ma Nairobi koro wacho ni gibiro dhi nyime kod bago ng'anyo nyaka piny owacho winj ywakgi kaluwore kod piem mar ohala magiyudo kowuok kuom johala mawuok China. Jafwambo marwa Edwin Okoth ne oluwo jo ohala go e ng'anyo margi manotim e chuny boma ni ma Nairobi ka gigeto moko kuom apise mag piny owacho. Nyakwara Mogi go ane pichani. Ing'iewo chak kuom wuon dhiang' kendo mondo itere iuse e chiro. To ka ichopo e chiro to wuon dhiang' bobiro gi dhiang' kendo biro gi chak kouso piny mar nengo ma iusogono. Mae midhiero manomako moko kuom johala matindo tindo mawuok e boma ma Nairobi. En midhiero manomiyo gibago ng'anyo nyaka e ranga apis jatend piny Kenya William Ruto ka giwacho ni ohelnigi koro chomo lwar. Johala go wacho ni weg dhiang' ma gin johala madongo mawuok e piny China koro ketho chiro gi mwandu ma nengogi ni piny kendo moko kuomgi koro loro. Mimi mwenyewe nilienda China na nikanunua machine na mchina mwenye aliniuzia machine amekuja industrial amefungua kampuni kama yangu. Kwa sasa hivi nanunua raw material kwake, anakuja nafanya finishing, tukiingia kwa soko yeye ametoa bei kutoka 360 mpaka 170. Nikijaribu kufanya mpaka VAT ama kulipa tax siwezi. Sasa hii machine yangu imeharibika, siwezi hata pata pesa ya kutengeneza machine, simerara. Bango kambi e dhoranga jatend piny Kenya kuom seche mohingo ariyo. Moko kuomgi ne otemo dhi nyaka e kar od bura maduong' kama obila ne orakore kodgi kendo duokogi nyaka e apaya mar Harambee Avenue kama ne gibuoro e dhorangach mar Harambee Annex. e apis jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Jating' ndai mar Gachagua ne okawo andika moting'o ng'ur mig johalago ma koro wacho ni girito duoko ma ka ok giyudo mapiyo to gibiro dhi nyime kod ng'anyo. Shida yetu si wa China kuja Kenya. China tumewakaribisha wafungue factory, either wakuje kama na machine ya kutengeneza, kama ni hizi kamera watengeneze kamera hapa. Wakishatengeneza sisi tununue, tuende tuuze, tuuzie, si wauze, hawa siuze, si tuuze hizo vitu. So venye wanaendelea watatumaliza. Vile tunaomba serikali ifanye ni ikuwe na strict or tight rules, yeah, legislation in short, ya kujua where we draw the line between the foreigner or the investor and the trader, the local trader. So all we are asking for ni protection. Johalago wacho ni nitie yore moko ma johala mawuok e piny China tiyogo e kwepo chulo osuru, omiyo gin kod nyalo mar uso mwandu ma gikelo e nengo ma piny ahinya. China wengine ni wenye wametengeneza barabara hapa, bado walikuwa wamepewa ile liwe ya kuleta mzigo ya kutengeneza barabara. Hizo ndio njia zenye wanatumia sasa kuleta mizigo yenye tunashindana na wao. Unakuta sasa sisi ile kitu tunauza 100, Mchina anauza 50, hajalipa kodi, hajatumia the right ways. Na ndio sasa tumesimama siku ya leo tukasema tutapigana na Mchina. Ne jotelo ma oyier gin kod siem makende. Hustler, tusaidie, tulikufa na wewe, tulilia sana wakati wa siasa. Ni wakati wewe tu na wewe ulie na sisi. Kwetu tu ni hayo. Kwa hivyo Wachina warundi kwao, tubaki na amani hapa. Na kama sio hivyo, tutaendelea tu sisi kuandamana, hatutachoka. Hii serikali tumeisaidia vile tu umetuona, ndio tulifanya kampeni hapa tukawaigiza mahali wako. Sasa tunawauliza kama for sure mlikuwa mna haja ya hustlers, and we are the hustlers. Tunaumia na tunaenda nyumbani kama mko kwa kiti. Msitusikize ama mkose. Lakini miaka 5 ikiisha mtakuja tena kutuhitaji. Saa hii ndio tunawahitaji, nyinyi mtatuhitaji pia. Atamalo 20 mag mwandu ma Kenya golo kowuok e pinje maoko wuok e piny China. China bende en achiel kuom pinje ma Kenya osekawo e gope mag timo dongruok. Ka koro ywaruok e kind johala mawuok e pinje ariyogo kelo luoro mar nok mwandu ma Kenya golo China. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Tuke mag lig mar Kenya ochan bago odiechieng' ma kiny. Username Investments presents the Domain Kisumu along Kisumu Mamboleo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Wadonjo ne weche mag tuke nyakwara Mogi kama tielo mar 17 mag tuke mag lig maduong'